Erokamano nyakwara Mogi komiyo wakinde mari ka wan bende waikore makare Ramogi TV mar keloni weche manyien mag migago odiechieng' eri ma tarik 28 dwe mar 5 2025. Mokwongo thuond weche. Jatend piny William Ruto okwayo rowere mag Gen Z kod piny Tanzania ng'uono ewi richo manyalo bedo ni notimnegi. Atamalo 54 mag jo Kenya oyangi ni ok sir sirikal manywanda manie kind jatend piny William Ruto gi Raila Odinga. Jodak Manyatike dwaro ni mondo kas tieko gero apaya Masori kochomo Masara masani ok lure. Arwakeni machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Governors kokalo riwruoge ywak ne piny owacho kod od bura mamalo magiwacho ni ok ng'igi gi wang' maber kendo odwa keto ne gi nyong'ong' ahinya e tijegi ka giwacho ni mano ok ni kare. Jalup jakom riwruog Governors Mutahi Kahiga owacho ni nono tijegi kod od buche mag County Assembly kod Senate ka apisa mamoko mag piny owacho to ok non malich kamano. Ka giloso Naivasha e romo mar siro chenro mar dongruok mar kor gwenge, Kahiga noywak ni telo mar kaunti simedo mana thiro. Maeri omedo ni timore gi chwalo negi omenda magiwacho ni nyaka gisechi korka ichwalo negi omenda matayo tijegi e counties. Giywago wach mar golo omenda mana ndalo matin tiloro ik omenda gino mamono gi chwalo makale e chenro mag dongruok. To say this because there seems to be in this country like there is some tendency to think that county governments don't work. There is no other officer in this country who is more oversighted than a governor. A governor is oversighted at the county assembly level, then oversighted at the Senate. So who oversights the rest of these other officers? The president should be essentially being oversighted by parliament, but your guess is as good as mine. They are in bed together. That's the truth. So even as we focus and try to push around devolution and try to demonize governors, it is important to know that we are the most oversighted officers in this country who have to go through double oversight. Here is the Senate, here is the County Assembly, and yet you are still talking of only 15%. The disbursement schedule as we sit here has not been released to the Treasury by the Senate. By the time those monies hit the accounts, it will just be days to the end of the financial year, not months. Yet that will be counted, or it will be factored as one of the conditions of being able to qualify for some of the funding. Jodak e sub-county Manyatike dwaro mondo mi piny owacho kasa kontrakta magero apaya mawuok Masara nyaka Sori mondo mi otiek gedo mar apayano mapiyo ka giwacho ni giyudo pek e weche mag wuoth kaluwore gi rach mar apayano. George Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Tieko gedo mar apaya mowuok Masara nyaka Sori e sub-county Manyatike magedo mar yande ne osekwamo kuom higni mogwaro. Gin mokuom simo jatend piny Kenya William Ruto ne ogole kinde limbe mare e kaunti ma Migori jumbe machuok ma okalo. Nyaka sani jatimora kata kontrakta oseduogo kendo dhi nyime kod gedo mar apayane. Kata kamano, jodak Manyatike kod ji mamoko matiyo kod apayane ywak ni gedo mar apayane koro dhi mos e kinde mag ywak ni apayane sani thoth nyamburko weyo tiyo godo nikech rach mare kendo chendogo mag wuoth magi koro rochore. Winjo ni gichako from the other side ka giyagi gwasi ka gibiro kone. An gima ne nyalo wacho, inyalo chaki kamoro amora to gima ng'ongo ni giteme dhi kode mapiyo. Kane kita dhi Sori take a lot of hours. Kichido ka kuna bugni nitiere. Giwacho ni kama ne kontrakta oweyo gedo mar apayane gwego mag Nyakweri ema sani rach kendo kalre ma oloyo kata kama nyaka sani kochako gedo mar apayane e gwego mag Sori. Wakale matek mondo yaka idhi Sori like kan nyoche nyathina tuo 3 days ago ne chuna ni mondo atere Sori hospital gotieno. Naneno matek onge japiko mayieni dhi seche go gari bok yiedhi. Omiyo wakwayo kontrakta timnwa piyo mondo wambe wayude yot. Sano unyo ni kontrakta osebiro ten mana gagolo muok kocha kodugo koni to kuma rach ahinya en chakre Sagama ka nyaka Luanda kanyo kadhore jodalawa kata miyo mada nyuol
ok inyal riembo ga piko diere ka. Wuoth ok nyalo kata ka nyalo wuok kanya ka Lwanda kopo ni kodho chwe nyalo kawo kata seche adek e kor yo kapok ichopo. To kama onge tudruok mar wuoth matin gimoro amora manyo to nade otho. Biashara moro matimore e kind Sori go Ng'er en ochot. E kinde limbe maro e gwego mag Nyatike ne oyango ne apani mawuok Masara nyaka Sori kawo Lwangugo kaachiel kod Lwanda nyaka sani nyamburko ne oseweyo luwe kendo mana joriemb apiko kaachiel kod jotielo ema nyalo tiyo kode. Mchele ni wagoero kamane Mheshimiwa Tom Odege. Sani okelo pesa nitie gweng' ka, mon moyo michele, yawuoyi ting'o michele, pesa nitie. There is a circulation of money in our area. Wago nero kamano. To gini mono investors mang'eny biro nikech ndara rach. Investor moko nya biro ng'ato dadhi nendo Sori, dadhi chamo gimo Sori yo rach. E seche ma magi timbe jodak e kaunti ma Migori kod dhi nyime kod puoyo, sirikal mar Manywanda ma ong'e kaka broad based government magi wacho ni osenyago lemo. Giwacho ni limbe ma jatend piny Kenya William Ruto mane otime kaunti ma Migori juma chuok mokalo kod mano mabende ne otime higa mokalo osekelo ber. Ele usore vijende nitie gi tije. Mana nyawacho ni broad base no osekelo dongruok. Ok mang'e mok malach ahinya. Base government no mano kose achieve moko matin mosoka ne rais obiro nyakwiri kaendi nosingonwa ni odhi kelo jok mang'iewo kodhi mang'iewo mchele nikech chiro ne rach. National Cereal Irrigation Board aneno ko yaw nyakwiri kacha branch gi mbolea biro jopur kawo. Mano one of the achievement. Kanyo Nyasaye tim maber ma wabede gimiluongo ni broad based government. Waseneno matunda wan kaka jo kanisa ne waamua ni makuru gima wadwa lame wadwaro kwe. Gedo mar alap mar tukeno ma Migori mithimo kod omenda mar $700,000 mabende orak mare koro oselandi gin moko kuom chenrogo mag dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo e kinde limbe mare e kaunti ma Migori dweni. Gavana ma Migori Ochileka wacho ni chenrogo mag dongruok ma opogore manosidh gedo magi e kaunti ma Migori kod jatend piny Kenya William Ruto koro dhi nyime kaunti ni. Mor kaneno kolandi achiel kuom gik madongo mane wakwayo ma en stadium. Kane wakwaye kama Nedi gi Ferry gowe Miuru kidhi kanyo sani tibro yudo ka jo Kenya Ports Authority nitiere kanyo. Ibro shipyard bende tiyo kanyo gi loso wechego. George Juma, Ramogi TV, Migori. Familia mar jadolo Alois Cheruiyot bet manonegi e gweng' Matot e kaunti ma Elgeyo Marakwet koro dwaro ni sirikal mondo kawo chik mager ne joma itudo gi nek makamano. Kane giwuoyo e gweng' ma Cheplasgai e kaunti ma Nandi, jonyuol mag Alois wacho ni ne ging'eye kaka jakony margi e familia kod oganda kendo tho ne owegi gi buok maduong'. Kata kamano jotelo mane ochopo e kuyo kodgi dwaro ni jotelo ahinya to mago mag siasa mondo wiketo weche mag siasa e nonro mar tho ma jadolo no. Jadolo Alois ibiro kow e kar yweyo mare mogik tich ariyo e kanisa mar Holy Family Basilica mantiere e kaunti ma Nandi. Nimepoteza mtoto yangu na mtoto yangu ilikuwa tegemeo langu. Sasa mimi naomba kwa unyenyekevu mtuombee sisi hasa kwa president. Uone sisi tumeteseka. Father ilikuwa anafunza watoto. Father ilikuwa tegemeo langu kwa kila jambo. Sasa nitafanyaje? Tungependa sana kuomba serikali ichukue hatua na hao walioshiriki katika mauaji ya padri washikwe, wakamatwe na serikali ichukulie hatua. Tukio hili hapa limeleta shida mingi sana. Limetustua sisi wote, kanisa na pia na serikali. Na Alois alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Yeye hakuwa askari, hakuwa na silaha na alienda huko kulitangaza neno lake Mwenyezi Mungu. Tunaomba kwa unyenyekevu watu wetu ambao wanakaa karibu na Kerio Valley wasaidie serikali kuona ya kwamba wahalifu wamepatikana. Obila e kaunti ma Busia odino ne jago moro ma japiny Uganda mitudo gi kuo mag simbe mag ong'we yamo
maromo 360 e counties ma Nairobi, Kiambu gi Nakuru kaliegore ni simbego itemo rwaki e piny libamba ma Uganda. Komanda mar obila e gwengego Isa Mahmud oyango ni simbego omaki e tong' mar Kenya gi Uganda bang' apedha ka gindhiyo simbe maromo 291 manyien kod mamoko 69 mosetiyo. Mahmud oyango na chijno ero manyinge oseyangore kaka Edinuma Rashid Nasuri en achiel kuom kweth moro mosebedo kamayo jopiny ahinya to jowuoth kaachiel gi kuonde ma ji ogudore kokwayo jopiny mondo mi obed akicha. The public about a successful operation carried out by our officers at the Kenya-Uganda border that led to the recovery of 360 phones. 291 are new phones. We have 69 used phones which are suspected to have been stolen in different parts of Kenya. This was an intelligence-led surveillance by our officers, and we arrested a Ugandan nationality attempting to cross the border to UG with these items. A caution to the public so that they are vigilant when they are using their phones in public spaces. Moko kuom jodak mopango udi gi sirikal e kaunti ma Nairobi ne obago ng'anyo mamuol e dholok tich ma kaunti no kama ne gitero ywak margi ka giwacho ni chuno gi dar e udi ataro mar chik. Kane owuoyo e kinde mane gichwalo dwaro makamano, jakom kuonde dak mitayo gi sirikal kaunti no David Livingstone ne okoni gavana ma Nairobi kokalo kuom jata tije migawo mar ute Lydia Wambui mondo yolo chik mar doho ma giwacho ni ne ochungo daro ji e yo makamano. Jodago osebedo kodak nono e kinde tend gavana machon Mike Sonko kendo giywak ni daro gi e yore ma ok oluwore gi chik ka gidwaro ni ji duto mosedar mondo duoki e utegi kendo chulgi kaluwore gi midhiero magisebedo ka gikale. Kwayogi kata kamano ne ok okaw gi ten kaunti no, wirani ne ok okete e yor andika. Wabiro ka nikech wan gi mrima mapek kabisa. Utewa osebedo kimuko to utewa osebedo ka bedo evicted. To sama governor kaachiel gi Lydia Mathia timo eviction to sechego court order ni active. Koro wabiro ka mondo governor bendo winj ywakwa. Wabiyie ni utego ikawo imiyo jomachielo nikech gin gi muluma mar dak e utego. Wabiro rito utego to kendo wabiro chung' ne ratichwa because we are also Kenyans to wan gi haki mar bedo e herian. Jonyuol na osebedo kadak Woodley kuom higni mang'eny to bang' ndalo matin mokalo wasebedo ka igolo jonyuolwa e ute ne giwacho ni idwaro arrears. Obila ma Naivasha ondhiyo kendo ketho nyasore ma nengone ohewo siling milion 3 e okang' mamalo mar kedo gi ohala mar yedhe mamero ji. Giwacho ni yedhego nopandi ot moro e kadak ma Kayole boma ma Naivasha ka girito tero ne jogo matiyo kodgi. Kaluwore gi jalup komishona ma Naivasha Josia Odongo, gisebedo akicha kaluwore gi maling'ling ma giseyudo e wi medruok matiyo gi yedhego e kind nyithindo kod rowere. Omedo ni gie sani gimanyo jogo mitudo go ohalano kendo wuon ot mane giyude nyasore no bende imanyo ka nyaka sani opondo. Kwa nyumba ambayo imekombolewa tulipata habari ya kwamba kuna bangi nyumba fulani ambayo inaonekana kulikuwa na mikakati ya kupanga kwenda kuuza, na tuliweza kutuma officers haraka sana na tukaweza kupata kwa nyumba ambayo haina mtu, ilikuwa nyumba haina mtu, lakini tulipata ndani bangi kama bag 6. Pia tulipata habari ya kwamba kuna nyumba fulani ambayo imepatikana ameonekana bangi. Vile vile officers wetu ngao team na askari walikimbia pale na wakapata 25 rolls ya bangi. Tukiangalia kulingana na ujuzi na ile shehena ya mbeleni
haiwezi pita kama milioni 3. Atamalo 22 kende mar Jo-Kenya ema siro sirikand broad-based kuma kelo kanyakla duond bura mar UDA kod ODM kata malo 54 ok sir riwruok ma kamano. Maeri en kaluwore gi nonro motim gi kambi timo nonro mar TIFA ma bende oyango ni atamalo 75 mag oganda Jo-Kenya neno ni piny Kenya ochomo kama rach kata malo 14 kende ma neno ni piny ochomo kama ber. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. En nonro manotime kind tarik 2 gi tarik 6 dwe ni mar abich. Nonro manotime pacho kama ngima kama ji maromo 224 nonywandi nonrono. Nonrono mar TIFA yango ni atamalo 22 mar oganda Jo-Kenya ema siro sirikand broad-based kind jatend piny Kenya William Ruto gi ogai madon bura mar ODM Raila Amolo Odinga kata malo 54 ok sir riwruok ma kamano. Kwan mamalo mar jogo masiro riwruok ma kama ya ho maroka gi atamalo 37 hakuna malo makwedo riwruogno gin oganda Jo-Akamba gi atamalo 72 kiluwe gi atamalo 58 mar oganda mayalora mar God Kenya. Kaluwore gi nonrono, atamalo 28 geno ni Raila Amolo Odinga biro dok e kweth maketo piny otesre kendo chung kaka jatend piny e yiero mabiro. Atamalo 23 paro ni obiro siro jatend piny Kenya William Ruto e yiero no. Kata malo 18 paro ni obiro riwore gi kweth maketo piny otesre kendo siro jal machielo e laro komno. Atamalo 14 paro ni Raila Odinga biro dhi rutaya e yor siasa kendo ok obidonjore gi yiero ma pacho kae. Kata malo 16 onge kod paro mora mora. Nonrono bende no manyo pach jopiny ewi gigo mathiro dongruok mar piny Kenya. Atamalo 42 wacho ni mibadhi mathiro dongruok ma pacho ka. Atamalo 30 wacho ni telo marach. Atamalo 6 wacho ni akwede mag dhoudi ema mono piny Kenya dongore. Atamalo 5 wacho ni pek mar ngima. Atamalo 5 wacho ni gope ma Kenya nigo. Atamalo 2 wacho ni onge mag tije kata atamalo 2 wacho ni osuru mamalo ema mono piny Kenya dongore. Kaluwore gi nonro mar TIFA, atamalo 75 mar oganda Jo-Kenya neno ni piny Kenya ochomo kama rach kaluwore gi pek mar ngima, telo marach, onge mar tije, rocho ratich oganda kod mibadhi. Atamalo 14 kende ema wacho ni piny Kenya dhi maber, kagiwacho ni nengo ngima ogonyore, gedo dhi mbele maber, telo ni kare, tije nitie ka bende moko wacho ni arita ni kare. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Erokamano ahinya kwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago. Kapok adhi e yweyo, an gi ote moko ka ma bende aneno kosebiro ka. Mokwongo ka oa kuom Lorin kawuok Andiwo School, owacho na nena habari e yo makare. An gi my beloved teachers from Andiwo Secondary School. Milton waneno migago kod Martha, min Prudence, min Sally, James, owacho ni en Onyango Jalie School ka entiere Malindi, kaeto gi Pastor Mondi Otiche. Erokamano e nyimbi wacho ni nenowa mar Regan kawuok Kanyamwa Kobodo. Habari choponwa yo makare, wan gi nerwa maduong' Odhiambo. Kaeto Pastor Mondi Otiche onwore Dori nyathi Opiyo. Erokamano Milton kikelo weche mag migago. Fuanane minwa gi nyithindwa Rihanna Fidelis to gi tim Kawaindi, Siaya County. Aeto mogi kanyo wuod Nyasiaya Jama Binju. Erokamano ahinya wacho ni untiere Asembo, uneno wa gi jaodi. Violet Oraro, mano nyar Kabuocho Bera, Nyasiaya Ondege gi mama ne Nyasiaya Ondege. Nyakora mogi yena monda kaw yweyo mokwongo, kik idhi mabor, pod wan gi mathoth. Kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kastambi mang'ur mokalo ema nyalo miyi puonj maberie moloyo Bill Gates.
Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Be Yawa. Ranyisi mag dang'ni mag paro nyalo bedo gi parruok mang'eny, bedo gi chuny monyosore kata bedo gi kuyo, bedo gi paro ma ok owinjore, bedo gi chandruok mag nindo, bedo gi pek mar del kata bedo gi chandruok gi gombo mar chiemo. Many kony ka in gi kiawa ni paro ni ok ber. Wanyiso ni wadeo. Erokamano Nyakaramogi. Kawadhi nyime en ni jokanyo mag oganda Islam mani koda ng'ole boma ma Kisumu kawuono yudo mich mag ndigni mag wuotho mong'ere ni wheelchairs mondo mi okonygi e ngimagi ma pile ka pile. Konyno romo wuok e riwruok moro ma ok mar piny owacho kata ma piny Qatar igeno ni dhi chopo ne ji 50 ka bende chenro ni nitie chenro mar medo mamoko. Riwruok mar oganda Jo-Salam mano ma Kisumu Muslim Association wacho ni jogo man koda ng'ol kale tich matek mokalo e yor wuodhegi ka gimedo ni gibiro manyo kony mamoko mondo medgi. Currently, we have received some 50 units of wheelchairs, which we today intend to give out to those who are in need. And we are anticipating to receive more items very soon that will be done, or that will be distributed to different people with different needs. We don't have the figures at the back of our heads, but the numbers are huge. And we might not be able to reach out to each and every individual who's in need, but our most important aspect is to try our level best to see the most that we can give out. Tutazidi kuangalia na vile tutaweza kufanya kwa kumbuka umma wetu wa Kiislamu na wengine wote ambaye si Waislamu, kwa kumbuka kwa kuwasaidia kwa wakati unaofaa. Nyase bedo ka paro ranta bru wuotho nang'o to alamo Nyasaye odiochieng' ma kawuono kachopo ka kenda mor kabisa. Gimotimore na ni ne ok ang'eyo ni nyalo timore na odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya maduong' gibigicha gikony jomoko kendo machal koda kama. Nimefurahi sana, nimeshukuru sana na naombea Mungu wazidishie, watupatie hata vitu vingine. Itakuwa kitu moja wametusaidia, maanake tulikuwa tuko na shida kutembea na nini. Sasa wakajitolea kutusaidia, tunaombea Mungu awazidishie. Kinda mag jonyuol mag nyithindo manie nasari e gwenge ma Busia osenyiso nyak maber bang' sirikal ma kaunti ma Busia chako loso kuonde tiegruok mag nasari maromo 175 e ward 35 duto ma kaunti no. Gedo mag sikund nasari go eko biro konyo e duoko dhungruok ma jopuonjre e skundego kendo bero alworano. Kamano bende jalup gavana ma Busia Arthur Odera omedo ni gichano mar gero klese maromo 300 e higni 2 mar bero som nyithindo matindogo. Wach mane osir gi moko kuom jopuonj mowacho ni moko kuomgi osebedo ka puonjo oko e tie yath. Mambo ambayo tunafanya hii serikali inafanya kuhusiana na ECD. Tumeajiri walimu tukaongeza maradufu walimu wa ECD. Wengine mliwaona hapa. Tumewapeleka walimu training
wale wa ECD na wale wa special needs education wametrainiwa ili waweze kuwafundisha watoto wetu sawasawa. Leo tuko hapa kuanzisha madarasa. Leo tunaanzisha child friendly model classrooms. Kwanza walikuwa wanakaa hapa chini kwa matope, basi tukasema waingie mahali hapa na watoto wengine wakubwa tukawaweka pamoja. Na leo hii serikali yako ukiongoza hii timu yote mlikaa mkasema ya kwamba Maolo tuwape darasa. Huu mwaka tunaenda kujenga madarasa 4 kama hii hapa Maolo. Tutajenga darasa pale Sidende, tumeallocate darasa pale Musoma Primary, tumeweka darasa hapa na Yeni tumeweka darasa. Jagore bad migao mar kuondere timbe oganda kata jela Salome Biko okwayo mondo tudruok jiw mar bero cheno maketo lokruok makare e bad migao no. Romo mano kelo kanyakla jokanyo mawuok e kuonde twech kod mamoko. Biko no medo ni lokruok makare ok nyal timore ma ok jokanyo duto oriwore. Kamano bende owacho ni jo-Kenya maromo gana 55 donje cheno mar timbe ma kama moko maromo gana 100 iso e chenro mamedore mar riyo timbegi. I do believe and I will be convinced that these men who we are trying to rehabilitate and reform, and who sadly 70%, 75% constitute persons below 40 years, and therefore they are in their prime of life, then we will be playing a very great instrumental role of helping them focus on rehabilitation. Nyathi moro mawuoyi ma jegni 11 owito ngimane e kinde mane oyudo thieth e osiptal ma Igegania level 4 e kaunti ma Kiambu kaluwore gi ng'anyo ma laktache madhi nyime. Nyathino mane oyudo gi tuo ma pneumonia ne oringo do osiptal ma Thika level 5 tich ariyo kama ne ok oyudo thieth kaluwore gi ng'anyo mar jochiw thieth e kaunti no, gino mano chuno mondo ring kode nyaka kar thieth ma Igegania kama no wite ngimane. Anyuola ma nyathino ne ogolo ywak margi ne osiptal no kaachiel kod kaunti ma Kiambu kuom jwang'o jopiny ka giwacho ni nyathigi no dine ok owito ngimane po ni laktache ne nitiere kuonde thieth. Asubuhi tulileta mtoto hapa Igegania atibiwe, lakini tukapata madaktari wamegoma. After kupata madaktari wamegoma, wakampea tu first aid. Naweza sema tu ni first aid. Juu hawakumfanya venye alikuwa anastahili kufanywa, hawakumpea ward. Alikuwa huyo mtoto alikuwa anafaa kuadimiwa, hakuadimiwa. Wakasema huyo mtoto labda apelekwe Maragwa. Maragwa yenyewe ambulance hairuhusiwi kufika kutoka boundary za Kiambu ingie kaunti nyingine. Hapa Igegania kulikuwa na shida kiasi kwa sababu madaktari wamegoma, na kuna mtoi aliletwa hapa kutoka asubuhi kwa sababu ya delay. Huyo mtoto ametuacha, ameaga. Ni kama ni makasiriko ya wagonjwa, lakini sichajua nini kenye kilikuwa kinaendelea juu. Sasa wakati nenda kujaribu kuuliza hii jamaa nini mbaya, na ako na mtoto ameshafariki. Sasa yeye kilio yake anasema ati mtoto alifariki saa 8. Jopiny gwenge ma Nyakach koro dako luoro kaluwore kod ogwenge makoch makoro honore kendo monjo lao kendo kayo jogwenge alwora no. Mana kaka lipotwa mara Millicent Adhiambo leronwa, nyaka sani ji 2 ogwangego osemonjo kendo kayo kendo weyogi gi hinyruok. E gweng' ma Kalwande mayudore e ward ma Southwest Nyakach, jopiny yango luoro makoro gin go e ngimagi kaluwore kod wacho gwenge makoro otuch monjogi kendo weyogi kod hinyruoge mokalo. Ma e picha mar achiel kuom ogwengego masani por kuom jopiny apoya kendo kayogi matamre gi nono. Diana ma jahigni 32 kendo min nyithindo 4 lero kaka ogwang' nomonje okinyi mar chieng' tich ang'wen juma mokalo e kinde mane okomo e puodho kane pok oikode monege. Ang'iyo to ken guok asudo kambele kapok ang'iyo ng'iya ni tang'ani ng'iya ka gine tembo linda ka ukidisa temo na baigo
kase baigo kase ka kidino mabaigo taneno ko chungo ng'ang'ia kora temo na ringo koro ko weya taringo madhi mbele kuchucho koro kase ringo tembo ringo biro mbele na to tuuma ni kose tuuma to kayo koro ko gik taringo kampele na kuchu koro ko biro mondo chikre kuoma tabaigi kwe. Anyula mar Diana Caroline Adhiambo lero kaka owino gole kuma ne entie kapok ne oringo ma ochopo yudo Diana ka ogwang'o seinyo kendo kawe laro kode osiptal mondo yud thieth. Awinjo ka uwi gore kama mani go uwi ni uwi koro an bende ka winjo ta wuoge ng'wech ka ringa biro dala ka biro ni ta penjo chiwo dane ne to mina wezo ine mego koko ni ane mago koko to gino ka ini okaya ka ni atienda ni taneno ka tiendo timore mo kabisa kidonda adek. Jopiny makono koro hum nono kagiwacho ni nyaka nene pok ne gineno gima chalo kamano e gweng'no. Gilero ni kopogore gi Diana nitie miyo machielo ma ogwang' nokwongo monjo mokayo kaka tamana nyithindgi ogwang' sani law kadhi sikul. Asetedo ka kina siti go igini madhi 20 gi wi to pok aneno gwang' machalo kama kendo pok aneno gimotimo ng'ato machalo kama mo le mabira to bukore to kayo ng'ato kamano anang'eno gwang' ka nene to ringo gweno gi ka dhane magisebedo ka gikedo go kata guogi pokonyo magilao mana dhane magikedo go nyithindo madhi skul mine mawuotho kata mami manie puodho koro mama ni nyoni kome puothe ka bana beno ka wagi wuoro ni to gwang' be kare nyalo lao dhano. Ewi mano jopiny go lero ni lwenjgi kod le mag bunge oriwo koda ka ong'eche ma kuom kinde bende osebedo ka pogo kodgi keyo margi gi ediere. Wan kod bende ong'eche bende nitie ka bando ong'eche chamo gik nyakache gal ong'eche dhi nyaka skul koro ong'eche gi bende nyowo ji opuro to gisechako sani bando temo ka gima dono iki bando no gidonjo giketho. E kinde ma giyango luoro masani wacho gwang' miyo gi ngimagi gikwayo sirikal mondo wuog oko okelnegi konyruok. Nane mana manyo mondo nyithindo chiem to gidhi sikul koro an piny kora kwa sirikal ni ko yie to konya yud yo thieth kwa en ka giyie to dilno be gine ginegi nikech seche moko jomoko be wacho ni pod gintie koro ka ginyalo pedhonwa gi mondo kik ginyinwa kata nyithindo kelwa joma nyalo makonwa gigi nikech wawinjo funi moko pod ntiere malo ka kendo giwuotho gintiere koro kwayo sirikal ni ging'iwa wang' maber yoro ng'er yoro gwang' mondo koro gikony sub location magari moloyo noboch location mangima. E kinde ni ma jodak makalwande podum nono ewi ogwang' masani otuch monjo gi kendo kayo dhano gikwayo sirikal kokalo migawo mochung' ne rango le mag bunge mondo mi owuog oko bi okonygi e kedo kod le makochni mondo ngimagi odoge wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kalwande, Nyakach, Kisumu County. Mana kamano mago gin weche malich mokalo ko gwenge mako oganda kendo kecho kamano. Kapo ni gima kamano timore to osiptal ok ni machiegni nyalo bedo midhiero malich mokalo. Kuom mano sirikal bende onego donjre mondo okony oganda mawuok e alwora ma Nyakach. Ka wadhi nyime, bad migawo mar piny owacho mochung' ne ng'iyo weche motenore kod kwan mar oganda e pacho ka National Council for Population and Development koriwore kod kanisni e kaunti ma Migori dhi nyime kod puonjo oganda ber mar bedo kod kwan nyithindo matin ma ginyalo rito e yo makare. George Juma keto weler. Lipot mogol kod bad migawo mar piny owacho mochune kwan oganda e pacho kae ma ong'ere kaka National Council for Population and Development yango ni miyo ka miyo e piny Kenya sani nyuolo nyithindo maromo 3. Duol ni mochune kwan oganda kata kamano wacho ni gigeno ni kwan mag nyithindo ma miyo ka miyo koro nyuolo e piny Kenya koro dhi dok piny nyaka 2 e kinde mar higni 5 mabiro kaluwore kod puonj ma gichiwo ne oganda mondo koro bed kod familia matin ma ginyalo rito e yono makare. The country doesn't have any policy to say that the people should have the certain number of people, but the country through the National Council for Population gives the correct information to people so that they can choose, they can make their informed choices. Jalup Director mar duol mar National Council for Population and Development Michael Oruru wacho ne gigeto neno ni kwan nyithindo ma miyo ka miyo bedo e piny Kenya koro bedo marom kod kwan ji ma wito ngimagi e piny Kenya mena tamalo 2.1.
The next 5 years, we are hoping that we are looking to 2 children per household, per family, and which actually translates what we call a replacement ratio of population. County mamigore achiel kuom counties e piny Kenya mapod miyo ka miyo nyuolo nyithindo mathoth e ata malo 5, mabende nyiso ni kuom miyo ka miyo nyuolo nyithindo 5 e county ma Migori, kwan man malo ka ipimo kod mano mar piny Kenya mangima ma en 3. E okang' mar chopo lekni, Oruru wacho ne gidhi nyime kod tiyo machiegni kod migepe mopogore opogore ma oting'o kanisni mane ni oganda opuonji ber mar nyuolo nyithindo ma ginyalo rito kendo bende ok chiw pek ne piny owacho. The average number of children per woman is 5, which is above the average. Ng'ato ka ng'ato yie mondo nyuol nyithindo moromo rito monyalo miyo somo, monyalo miyo afya maber. E county ma Migori duol man National Council for Population and Development orego mag kanisni ma ong'ere kaka Faith to Action mar chwalo ote ne oganda mondo nyuol kwan nyithindogo ma ginyalo rito makare. Muma kama support wach mar komo nyuol onge to wadonje wach ni nikech wach ni nyithindwa gi ka ok wanyal rito gi to wan joma richo e mokalo. Komo nyuol en gima ber nikech omiyo ugo kwan gi nyathi mokao mokwongo, nyathi modhi kao mar ariyo, en gima ber. Onge haja ibed gi nyithindo kata par mabe ok ukomo uyudo gi ayuda oyaye to gidwa thagou, onge fees ka. Bishop Dr. Bayo Elfas mar rogni mar jodolo ma ong'ere kaka Faith to Action wach ni kanisa nitiere kod ting' maduong' mar puonjo oganda ber mar nyuolo nyithindo ma ginyalo rito mayot. Wach makama osir kod Pastor David Odek mane wane oganda mathoth pod luor komo nyuol nikech pok gido ler malong'o ka otenre kod yorego mag komo nyuol. Mondo dichuo bed maful, en dichuo manyalo rito jogene. To dhako bende kik bed goalkeeper. Goalkeeper en orito dala ni mokel emochamo, mokel emomako. Wadwaro mon mondo wuog oko mondo gimbe giti. Pile kod pile ka ng'ato koso gimiluongo ni ng'eyo to gimoro amora mikone to onyalo neno mana ni mano en gima taro. Miyo wachung' mondo mi wapuonj motegno mondo ng'ato nyuol kaluwore gi kiwango monyalo rito. Jotend kanisi wacho ni sani jonyuol mathoth nitie kod pek e rito nyithindo kata mana sikunde bende kwan nyithindo kod thoth malo jopuonj. Nyithindo pong'o sikul to sama gipong'o sikul no jopuonj manyalo puonjo gi resho ok chalre. Ato nigi nyathi e ot modhuro to chiemo monyalo pidho gi godo onge. Piny owacho tiyo kod kwan mar oganda e yore mathoth ma oting'o mano ma keto omenda ni chenro mag dongruok mopogore opogore e pacho kae. George Juma, Ramogi TV, Migori. E chero mar ng'e gwenge wa kawuono wachomo gweng' ma Kopanga boda mantiere Migori. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo osetimo limbe kendo wawinjane moko kuom gik ma jodak ma kanyo wacho. Nyakora Jwang machiegni kendo e telo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwengo e kaunti ma Nairobi. Ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Migori e gweng' mong'ere ni Kopanga ma bende humbe landore ni Kopanga boda. Nyakora mogi ka iselimo kata isekalo alwora miluongo ni Kopanga kata Kopanga boda. Ang'o mabire pachi? Ang'o iparo ni nyalo chak alwora ni Kopanga? We wawinja nena ni jodak malwora ni to pachgi chalo nade e wi nono mar nying gweng' ni ma Kopanga. Kopanga kaka nochakore ne nitiere ng'ato mane iluongo ni Opanga. Opanga ni ne en ng'at mane nego thum. Nogoyo gik machalo kaka roto gi nyatiti machon. Koro kaka nogoyo gigi ema nodhi modhi ong'eyorego kasto bang'e obiro chako ohala ka mar yang'o dhiang'. Keno yengo ne nitiere mange dhot moger kachacha. Koro kanyi kuma noliere ang'o oliere chiembe ni. Koro joma nioro ni mondo bi ong'iew chiemo ka niorogo ni mondo odhi ong'iew chiemo Kopanga. Koro mae mano dhi modhi olandore ni ka onego bed ni en Kopanga. Koro mane mano kelo me Kopanga bedo Kopanga. Gweng'wa ka nochak ni Kopanga ne nitie jaduong' moro achiel manodak Kopanga ka. Koro ne ka bungu kaeto nobiro gero ot achiel ka kaeto chako odno ni Kopanga. Emomiyo nochake ni Kopanga. Pacha nitie jaduong' moro ma jaduong' napani en kaka kwarwa. Ne ka senta ni pod ne onge to ne koa kucho to chako yawo bocha moro kanyo
oliero maringe tie yien kanyo kaeto ouse mana gi kanyo. Koro kano use kanyo koro dhi kamano wan koro kenyuolo wabiro to wayudo ni mane kaka ne Kopanga chakore ma koro sudo nyaka koro gi sama koro wantie ni. Nitie jaduong' moro ne ogero ot moro ka matin mar lum to ne en jabucha. Koro noyang'o ring'o e tie yath moro nitie niluongo ni omange, nikech ndalo machono nigero mana od lum manoyweye. Koro kane ji biro ng'iewo ring'o ka to wacho ni adhi Kopanga dhi ng'iew na ring'o ir Opanga kucho. Koro nying no nobira kamano, ne en jaduong' ma Jasuba ma Jakamng'ong'o, ne gin jodongo ariyo gi jaduong' Dismas DC. Ne pod oweyo ma ndalo gi no gimwa parego maembe cho mane gipidho sama ne giyang'o ring'o no. Koro maembe no pod wanene go nyaka sani, waparo go jaduong' DC gi Opanga. Koro wuon Opanga ma nyinge odhi ahinya ni en jang'ol ring'o, noyang'o ring'o ka. Koro kela manyako bedo gi bucha ma koro ka odhi otho. Koro weyonwa nying Kopanga. Koro Kopanga ometni kama gi nying Opanga nikech ne en jang'ol ring'o, ne en jabucha. Koro ring'o ema nokelo gini ka ji biro ng'iepo. Nyakoromogi Ajwang' bang' winjo paro mopogore kowuok kuom jodak ma Kopanga kotenore kod nonro mar nying gweng'ni ma Kopanga. We koro wawinjo anena ni adieri kod kuku mar wach kotenore kod gima dine mi chak gweng'ni ni Kopanga ni kanye kowuok kuom jodongo mane nitie kane gweng'ni ne chakore. Mokwongo ni chon iluongo ni Giribe, to kaluwore gi wach mar Kopanga, nyithindo matindo ne gweyo chok mar mupira mwalo e pap kacha. To nyithindo gi kendo giloso mpira mar opicha nanga mane gweyo. To ng'ato nitie, jaduong' moro nitie maniluongo ni Opanga. Opanga ni nego thum iluongo ni Oroto ndalo machon. Kendo nogo Oroto kodak Giribe ka. Tachien yo maduong' ne mwalo Giribe kocha kadhi Tanzania Kogaja. Opanga ne oyudo ka ne en jabucha. Koro nodhi e yath moro miluongo ni Keyo ei Kopanga kacha, kapok ochake ni Kopanga. Opanga en dhano. Koro nochako ong'olo ring'o e Keyo ka. Ong'olo ring'o, ji dhi kuome ong'udo negi ioro nyithindo. Dhina uru kuom Opanga. Ringna uru kuom Opanga ikela ring'o. Ringna uru kuom Opanga ukela ring'o. Koro ji ne dhi kacha, nong'udo kanyo tich ang'wen ka tich ang'wen. Kogaja bende Tanzania chiro cha ne bedo tich ang'wen ka tich ang'wen. No chiro maduong'. Koro nomiwa yot. Koro nwachako ng'wech wadhi Kopanga. Kado dhi kanye nyithindo gi wadhi Kopanga. Opanga ne jabucha. Nene yath noliero ring'o yath mar Keyo moro kama. Piny notimo bungu, piny ne thim. Wang' yo ne onge. Ondiegi mane wuotho kuondege. Ne en thim. Makata sama nooro nyithindo iluwo mana bang' nyathi mos kadhi kelo ni ring'o e Keyo kacha. Mano ne thim. Tachien en Kopanga. Ne en dhano. Ma ng'at moro kijana moro chako loso hotel moro kanyo. Ji madhe chae. Gi ring'o bende yango ka tich ang'wen. Opanga yeng'o. Opanga ne rang'ol. Nochiedho ling'o. Ochiedho koling'o. Koro mano mi nying Kopanga nochako ne Kopanga. Ne en dhano mane ochako ng'olo ring'o kaliere te yath kama mar Keyo. Nyakoromogi bang' winjo nonro kotenore kod gima nomiyo chak gweng'ni ni Kopanga. Humb Kopanga landore kod weche kata timbe mage. Gima landowa en gima chalo kaka boda ma wan go, nikech boda ni ong'ere Kenya mangima. En kama ng'ama wuok kata Mombasa ong'e ni nitiere boda moro ni Kopanga. Koro mani gima landowa ahinya. Gik malando nyingwe e gwenge moko, wan gi boda noyaw ka matudowa gi jo Tanzania e higa mar 80. To boda no joma ne kale ka Tanzania kadhi Kenjwa koni dhi Kisumo, dhi Wero, gikawo mwandu gidhigo koni. Omiyo nying Kopanga nometni kanochakore gi Sirari. Kodhi mwapuro ka ne en marieba. Kendo marieba ne nyaka sawa.
ema nwang'eyo gi kal. Ne wapuro kal wa jokopanga wapong'o dere ndalogo ji ne gimiluongo ni dero. Dero no joma ng'eny sani ok ong'eye. To gimomiyo koro nolandore, ji nochako ae pinje ka biro gero pulode ka. Achien gichako gedo, ji gedo, ma sirkal be koro biro odonjo, oriwowa lwedo. Nyakuramogi to gin dongruoge mage ma Kopanga osenyuolo e ngima jodak maluorani. Wanyalo chako gi skul ma iluongo ni Kopanga Primary, mano chakore higa mar 1985. Kanyo e kama nopanga no nego e thum kuma nochake skundno. Koro bang'e ne ji odhi ochako kanyo modhi obedo skul. Koro skundno en skul ma chakre higa mano chakore gono nitiere jomosagolo mang'eny. Gweng'ni nitiere jo university modhuro mosewuok Kopanga ka. Nitiere nyaka masani ondiki ma jopuonj kendo mochako duogo puonjo mana Kopanga kanyo. Koro mage dongruoge ma wasaneno kokalo kuom gima ne jaduong' ochako. Osenyuolo udi mineno kagi, osekelo helni, dukni nitiere, gimoro amora watimo e Kopanga ka. Nikech jaduong' achiel. Stima wan go, osiptal wan go, sikunde wan go. Mago te mane jaduong' no nyuolo ma koro waneno sani berni. Ba dongruok ma be koro wan ga ahinya. Dang' adok wach mar education. Kopanga waka tok higni moko 15 mokalo chien. Kane yudo kata ng'ama ne nigi certificate mar form 4 ne onge, ne yudo ka ne mana kwano gi kwana. But koro higa 10 nyaka kama koro wantie ni to koro wan maber. Kidhi mier moluoro kagi nyaka yud ja degree kani kanyo. Mano wapuoyo kech koro wan gi dongruok. Kendo wachak wanwang'o gi nying Kopanga ni omiyo wa villages matindo tindo 4 ma pod nie i Kopanga ka. Moro iluongo ni Nyaruthong'no ni loka ka, moro iluongo ni Kopanga B ni koni, Kopanga A nitie, moro be iluongo ni Musoera. Koro gin villages 4 mano pod mana Opanga ni monyuol. Koro achien wayudo ka ikelonwa jomoko iluongo ni joka Magreson wan go ka kawuono. Koro iluongo ni Kopanga, jokasra man Kopanga. Achien sirkal ochako kelonwa polis. Mua oger police station kacha bur sikul. To kata obedo ni jodak ma Kopanga kwano dongruoge achiel 2 3, rem mage ma pod gino ma gigombo ni okelnegi e alworani mondo Kopanga otingre malo kaka gwenge mamoko. E sekta mar bodaboda kaka wan jomodak e boda ka, waneno matek sana kuhusu wach mar kuo mar apiko. Kech apikni wa ikwalo Kenya to gidhi Tanzania. Mondo ilawe miyude iyudo kobedo tich matek kabisa. Koro ne wakwayo ni mondo sirkal okonywa e wach mar bodaboda ni. Kech osawito jogewa, nitiere jogewa matho e wach mar bodaboda. Gik mang'eny timore sani. Watenore gi Tanzania. It is about 3 kilometers to gik Tanzania kiwuok gi ka. To mondo ya Kenya ka kidhi Tanzania kacha nitiere okenge magiketo manyaka tekal. Inyalo yudo kigolo ng'ato ka gi siling 50 kitero kogaja. To kigik kanyo 50 manitero go ng'ano gichak gikawe. Nyiso ni ging'ado ushuru. Koro onge wala mwaneno ni dhi e boda kama ber. Koro ne wakwayo ni mondo national government koriwore gi ker marwa mondo gibedane gi mawasiliano e boda ka mondo wang'iyane ni to boda ere kaka boda nyalo movement mar boda nyalo bedo. Barabara mapoko panwa lam to maya mantie. Wadwaro lam. Pachwa ni gowa piny. Kogernwa boda to wabiro endelea nikech koro wadhi chalo jomoko. Kech waonge gi namina ka ok ogernwa go onge gimo nyalo loso maber. Kineno mine wa makarwa kagi gionge gimiluongo ni chiro. To karwa ka chiro no koger to wadhi dongore. Kech mine gi sweka ka pile pile gionge chiro madang' wawachi. Omiyo wakwayo ni kata kapok gigere to gibigi nyonwa go mondo giyawe mondo chak tich. Wang'eni chiro ni kuma kama, jowa gi ni chiro, mine wagi lokore chiro ka, vijende wagi bende yudo kaka lokore, ke chiro ting'eno oriwo jite, oriwo mine, jodongo, nyaka vijana. Mano kwayo ma okwayo ne jo county government mondo gitemnwa. To Kopanga ka waremo ndara, Kopanga ka nigi KRA, ma bende ero inyalo neno toke ka. Osebedo Kopanga KRA nodonjo higa 1987. Nyaka kawuono wan kata ng'ama indiko nwa KRA no ng'en wakia. Be waonge go ka.
Koro wabneno ni sirikal owitowa. Ndara mar lam onge makoro biro ka. Ndara nitie to kober ahinya. Koro gima waremo waonge sito. Makwayo odino chambwa waterie onge. Mana kamano nyakwaro mogi gi kanyo mwachopo godo e giko matielo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech kawuono wachopo boda ming'eyo nondo mar Kopanga. Omiyo kik idhi mabor, medikete mane wang' joy mar Ramogi nikech kae majuma manyien aduogo ni kod nondo mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano Nyaboma kuom nonro ma kamano. Ka wadhi nyime ni jatend piny William Ruto okwayo ng'uono ne piny Tanzania kod rowere mag Gen Z ma pacho ka. E kinde romo mar alam manotim kawuono, jatend piny no okwayo ng'uono ne maricho manyalo bedo ni piny owacho osetimonegi. Ng'uono no okwayo piny Tanzania kotudore gi ywaruok mar wach mosebedo e kind Kenya gi pinyno nyaka ne piny Tanzania mak jo Kenya moko kendo dinnegi. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, you know, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. Jodak majuma e kaunti ma Kiambu dwaro ni jalup jatend piny Kithure Kindiki mondo ketgi e lai mag chenro mag dongruok motimo e gwenge mopogore opogore pacho ka. Giwacho ni kata bed ni gweng'no en mano modongore ahinya e kaunti ma Kiambu, pok giyudo sir moro amora e chenro ma piny owacho dhi godo mbele ma dongruok motisi ni Nyota. Giwacho mana ni kaka gwenge mamoko weche mag onge matije ne rowere, omenda mag chako ohelni e kind midhiero mamoko bende okwakogi ka gikwayo jalup jatend piny mondo limgi mondo migi sir. Vikundi ni mingi sana za motorbike za wamama wa soko, hao wote wakuja empawe, wapewe nguvu, wapewe pesa, wafanye kazi, biashara iendelee. Maisha iko chini sana, maisha iko gumu, tunataka tutio nguvu. Kitu ningependekeza kwa serikali, hii mambo ya empowerment, tumeona places zingine ikiendelea. Hapa kwetu Juja bado hatujapata hizo empowerment, so tungeomba wakati hata serikali wanapoenda kwa hizo project za kuempower watu wengine, na sisi tuhusishwe katika hiyo maneno. Kwa sababu kama sisi kama mayouth tumekaa sana, tuna kazi, tunategemea wazazi, lakini serikali ikipenda kama ikileta sisi hata sisi tutakuwa na hiyo opportunity. Wana hamu sana ya kupokea hizi pesa. Tunasikia iko kila mahali lakini haijafika huku Juja market. Tungetaka kuuliza serikali angalau itukubuke. Tuliamka mapema sana asubuhi na mapema tukaenda tukaichagua ituletee pesa Juja market tuweze kuinuliwa. Za mahindi ya mkohoro, na ningetaka tu hiyo pesa ya empowerment ikuje huku na ili itusaidie kuinuka na kuendeleza biashara zetu. Nyakaramogi en thuolo machielo ma wakawo yweyo machielo e chenro mar migago. Kata kamano wan gi ote moko ka ma bende osechoponwa kaeri. Japuonja kanisa Eli Apudo kod mama Grace Apudo mar ACK Emmanuel Center Church Yengo Parish Kabondo wacho ni yudo lendo yo makare kabisa, kendo umoso jopuonj kanisa duto kendo go erokamano ne Nyasaye kuom gweth mar koth. Wadhi e yweyo to ka waduogo wan gi mamoko. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79